Jotelo mag siasa sani koro osingo wuok oko mar neno ni ji duto mosechopo higni 18 okaw ombulu kaachiel kod opande. En paro mogolo kod jalar kom od bura ma Kisumu Central e yiero mabiro Mikai Hulda Atieno Odhiambo mane oloso kod Lolwe Tv. Akowacho ni mano e gima gidwaro timo kaka jotelo e kaunti ma Kisumu mangima e wards duto kaachiel kod kuonde dak manitiere ka gitudore kod joma otelo ne nyumba 10. Hulda ne omedo ni kopogore gi nyiso ji okaw kura, ato bende gibiro nyiso jopiny ber mar goyo kura ato ok kawe akawa. Otiyo kod thuolo makamano mar kwayo jopiny e Kisumu Central mondo bi oyiere e yiero maduong' ma higa manyien nikech en gi chenro mathoth mag dongruoge ma bende owacho ni obiro kelo ne jodak e kar chung' od bura ma Kisumu Central e kaunti ma Kisumu. Gimose chandowa kaka joluo piny Kisumu ka. The voter 2017 voter turnout was about 120,000. And the highest was Railways ward. One gi wards auchiel. And what's auchiel gi market Milimani one gi ginene voter ginene longo nango. One gi polling stations are 11. Railways one gi 13, Kaloleni one gi 9, Kondele one gi 5, Migosi one gi 4, Nyalenda B one gi 3. Got a total of about 45. To gimo wacho ni IBC sani owuok mondo tim voter registration. To Kisumu County or generally Nyanza iwacho ni there's voter apathy. To gimodwa timo kaka josiasa, wadwa ni wa make sure ni everybody goes out. Ngato wuogi, obed jo youth, obed joma dongo, obed mine, wadwa ni everybody ma is eligible, man gi ID, owuogi mondo odhi otim register as a voter. Jok ma onge ID, wadwa make sure ni otergi magi bedo eligible, gi yudo ID. Jok mose turn 18, make sure ni gidhi gi yudo ID. Jok ma onge go gini nyaka ser, gini isera in one way or the other. Koro gima wacho ni ya, ka ionge ID, wadwa dhi door to door. Wadwa involve all stakeholders to make sure ni onge ng'amo dong' e ot moko dhi register as a voter. Kendo ka en oseyo attain the age, the right age mar 18, oken ng'amo bet piny ni oringa lenga en comfortable e ode kurero. Wadwa make sure ni kati iwuoyo gi jirani. We can even use this system mar kumi nyumba kumi. Yes. Wadhi to we make sure ni every ward, every estate, every unit nigi unit leaders. Koro unit leaders ge modwa nwatigo mondo reach out to each and every person, every home and every door. Mondo make sure ni onge youth moro mobeda kanyo ero ni anena comfortable. Ntie moko nyiri moko makoro kendi makoro ae kuma ne gintiere osudo kuma to different places. Kane in kama gambo kata ka in kure to ibiro Kisumu Central ka. Wadwa make sure ni iyudo ID to kendi yudo nikech gin nyiri matindo. No kendi maybe 17 ka gin tindo. To wadwa ni gi move from where they are but they have an ID. Bang bedo yudo gi ID, they vote. And not just voting generally. They vote for ODM. Nikech ODM. Ngato iwacho ni ngato pako marwade. Koro ODM no ni emwa pako kamano. Oda dhuluo tek. Jokanyan nam. Wawacho niya, Kisumu Central wang'ni an kaka miyo achung'. Aluongo ni aulo chumbi nyaka tuon. Wacho ni wakawe thuolo ma go kura ambe kaka ng'ama miyo achung' kaka Kisumu Central mondo miya thuolo. To kuse miya thuolo nitie gik mang'eny nitie mosetim oda geno osetimo mang'eny jok manotelo ne osetimo. Wadwoko ni yiero kamano. To bang' timo mago nitie mamarwa bende nafas ma wadwa timo. Nitie widows madwaro ni mondo moko utegi gore piny Kisumbwa ka. Wadwa ni wa make sure ni onge widow ma ote gore piny ni onge ot. Number 2, one gi skunde Kisumu ka in each and every ward within the constituency Kisumu Central. Wawacho ni wa make sure we have feeding programs. Onge nyathi ma ot. Madok madhi e school moko chiemo. Ntie vulnerable children ma gionge chiemo.
to onge concentration magibo time school nekech yino manthi mariek lakini kuma giae tek. Koro wacho ni kagidhi school, every public school must have a feeding program that takes care of nyathi ka nyathi. Onge ni moko chiemo ni ochulnegi. We are going to make sure that is done.